Oyu morenyo kwara mugiro kama na joko mkitera mugi TV kaune wangsae chenro mar duol mabire kidienje ariyo mokwongo ng'isu gi chumo sebedo katimore pacho ka gikwonde mamoko kasto bange wadhi bedo piny gi wendo amodhial Honorable David Ochieng mano jaod bura ma Ugenya wadhi go kore mpaka ni siasa mako mach kosoyo ndire limbe mar jatend piny Kenya yo masawa koni dhi maber kosoyo ganda mar Kaluo ni kode kosok ni kode to siasa dhi chalo nade mbele ka waneno ka David Maraga jaotend duol mar bura od bura machon bende obiro kanyo mano jatend doho machon mano kata Supreme Court judge no ni Justice David Maraga obiro nyarend koro mbaka no chalo nade dhi maber kosoyo wantiere ka gi Belinda Phillips nyargema kala kaka jaloko marwa an kaka pile nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo no Ombija taya nyakwar guok ocha pesa magi weche manyien mawango. Sirikal oyudore kama tek bang' doho wito oko chik machuno ni school fees ichulo mane mbui mar eCitizen. Mimi nataka niwaambie nyinyi mnaosumbuka na mimi mufanye mambo mawili. Kwanza, kama mnataka kushindana na mimi kwendeni tafuta sera. Bangano kumthuolo malach jatend piny Kenya William Ruto chakayanga limbe mare mar masawa kama oyude rueko e gwenge mag Nanyuki gi Nyeri. Kuma entie momi obedo rabist wakia. Omiyo ma to okwayie. It's not our list. Macha list manengato bedo ge ba to ndiko kien. Yuaruok kwako ODM e kaunti ma Homa Bay e wi listi madieri ma joma ne oyiere yiero mar kor gwenge. Chakno weche manyien kaendi ni jokuny mula mokadeko kwame bugo mar kunyo mula manie Kabuto e sub county ma Bondo e county ma Siaya. Ji adego yudo masira bang' dag mula no sianyore kuomgi kama ne gidhi e nyime gi kunyo. Jokunyo go moyangi kaka Duncan Ooko majahigni 33, Elfas Odhiambo majahigni 21 kod Alan Ochieng majahigni 35 oyudo masira makamane Odhiambo makawuono no. Jalup ruoth magweng' no Nyagudi Edwin Juma lero ni jokuny mulago ne temo yao bugo no kapok osianyore kuomgi. Owacho ni geno to nitiere mar yudo ka pod gi ngima kisani pod minyo margi dhi mbele. Katimbe gimoro saa 8 gi nus guide information from my village elder ni bur chalo gima bur moro temono yao kamilo gisat logo ni Kabuto so no omombre ge jogo the process mag yao bur no kuro legi ndi adek ai buro chalo gima lodi ode yao kalo di ogi kure ma minus go mobilize themselves mondo gi tem ka ginyalo rescue gi nyige gi Duncan Ooko Elfas Odhiambo Mandiwa Alan Ochieng kuro sani pano senegi ka pod giweyo matin to giol kabisa. Jatend piny Kenya William Ruto chakayanga limbe mare mar gwenge mag masawa gi rueko makende Nanyuki e kaunti ma Laikipia kasto limo gwenge mamoko to ahinya e kaunti ma Nyeri. Jatend piny omedo mako chung' motegno ni en poko jwang' oganda jo masawa kata dichiel. Otimo limbe no mana bang' kanyo bedo gi twak gi jofwambo mowuok e alwora ma Mount Kenya kendo tiyo gi thuolo no mar ke kod manen jalupne machon Rigathi Gachagua ma yande ogolo ok e apisi. Jafwambo mar Walter Nyambaga ni kod ler mar wachni. Rengo kwako lwasi ka jatend piny William Ruto kanyakla kod jalupne Kithure Kindiki e lubuombgi ka ginyono miel e kod oganda ma Laikipia e yor rwak makende. Limbe mare mokwongo bang' thichi oko Rigathi Gachagua e apisi e kendo ka Ruto kone jok makwede mondo riti nyaka yiero chopi. Kata kamano okoni tije makare biro dwoke apisi. Si kila mtu afanye kazi. Si 2027 nyinyi ndio mtaamua. Hata hawa wananisumbua na makelele hawa. Mimi nataka niwaambie nyinyi mnaosumbuka na mimi mufanye mambo mawili. Kwanza, kama mnataka kushindana na mimi kwendeni tafuta sera. E twak mare kod ute fwambo mamasa mar piny Kenya jatend piny William Ruto ne otoyo kedhno e kado. E kendo lero ni mane en jalupne Rigathi Gachagua ne en Manasseh Magiluth bang' je od bura mathoth masa mar Kenya ne kwede e yiero mar ng'atno mane dhi bedo jalup jatend piny William Ruto e yiero mar dwe mar 8 higa mar 2022. Wakaniambia kwa sababu tumeshindwa tunaweza kupiga kura. Nikamwambia pigeni kura. Si unataka ukweli? Kabisa.
ikapigwa kura. Huyo Profesa Kindiki akapata kura 27. Ule rafiki yangu Rigathi akapata kura 5. Ili tusionekane kwa watu wa mlima, pengine nimechukua vijana, wacha nichukue huyu mzee karibu wa rika yangu, pengine mzee kidogo kuniliko, shingo upande. Jatend piny bende ne okoni Gachagua ne oriembore kende kalure koda chama thogo mar Suna bang' dwaro ne jo od bura ne kulore ne ka ruoth Nebukadnesar kendo ne bedo gele koda pisas matinde sirikal kaka jating' ndai mar Ruto Faruk Kibet, jafung' wache mbui Dennis Etumbi kod jo od bura monywando kaka Ndindi Nyoro, Maki Aru kod Kimani Ichung'wah, Maki Kuyu. Sasa tukafanya kesi, kaita Itumbi. Deputy President ameketi hapo, mimi hapa. Wewe Deputy President anasema umefanya. Next baada ya wiki moja Faruk PA mtu mdogo amesema amefanya. Haya, naita Faruk, nafanya kesi. Tukamaliza hiyo. Kidogo Ndindi Nyoro. Haya, kuisha hiyo Kimani Ichung'wah. Sijui amesema bloga huyu Dennis Itumbi, bloga unasumbuana na yeye nini? Ndio hiyo yeye ameanza vita na wabunge. Kabla ya Disemba, msiponipigia magoti mtaenda nyumbani. Wabunge ndio hawa. Wabunge ni wanasiasa. Sasa wabunge wakasema Disemba tutaenda nyumbani tusipokupigia magoti. Okay. Kabla Disemba na sisi tutakushughulikia. Jatelno ywak ni kata mana en ne obedo jasik Rigathi kodo ni mondo Ruto ne omiye bilion 10 kuom ranyisi pesa makopange to pong'o lori. Kata kamano, Ruto ne okone Gachagua ni mondo rudh ume osiki ni ngang' ne okodhi miye kata nduru motuchi. Sasa ikanifikia mimi. Mimi sasa. Unajua mimi naweza kukufanya one term president. Usipofanya hii nahitaji bilioni 10. Wewe unajua bilioni 10 Bwana Waweru? Labda zilikuwa za nini rais? Bilioni 10 ndio niende niongee na watu ya mlimani, ni kupangie siasa, sijui nifanye nini. Mimi nikaona hapa nikamwambia I will not do it. Wacha nimalize. So nikamwambia hii haiwezekani. Na kama ni kuwa one term ni sawa. Ruto bende oluoko lwete wach thicho oko Rigathi Gachagua ya PC kendo lero ni ne otemo reso Rigathi didek kata kamano jo od bura ne oramo ni kapok Rigathi otiekoge to nyaka githiche oko. Ruto okoni ne oluongo bura mane jo od bura ng'anjo ne ma oko bire ni marawayo ne ojogore gi lak. And hata wabunge marafiki wa Rigathi watakuambia mara 2 niliita wabunge nikamwambia sikizeni, hatukuchaguliwa kuja kupigana, tulichaguliwa kuja kufanyia Wakenya kazi. Wachana na mambo ya impeachment. Mara ngapi? Mara 2. Mara ya 3 nikaitisha mkutano kwa sababu nilikuwa nimeona wameanza tena maneno ya impeachment. Wabunge wakakataa kuja mkutano, wakasema wewe umetuzoea. Ulitukataza mara ya kwanza, ukatukataza mara ya 2, sasa utaamua. Kura yako haihitajiki bunge. Sisi tutafanya vile tunavyojua tutafanya. Hiyo ingine wachana na sisi. They never came for the meeting. Ndio jamani. Ama mnasema watu wa Nyeri. Jatend piny bende olore kaunti ma Nyeri kar chungo od bura ma Kieni kama ne okone oganda mathur gi Rigathi Gachagua ni ngang' wiye ok nyal wil kod kaka ne ogone ombulu. Kura momiyo dongruok obiro chwero negi koyala. Nasikizeni watu wa Nyeri. Mimi mlinipatia kura nyinyi kwa hiari yenu. Kura yenu ndio tumetumia kutengeneza serikali hii. Ni kweli ama si kweli? Kwani nyinyi mnafikiri mimi ni wazimu nikasahau? Hata nikasahau mahali mlinipatia kura zenu? Walter Nyambaga, Ramogi TV. Chenro madayo dho jogo manochwalo kwayo ni lemo mar commissioners mag duol matayo yiero pacho ka IBC nodonjo odiochieng' mar 3 ka kwan jogo manodadhogi kawuono ne gin ji 6. Achiel kuom jogo manodadhogi en director mar weche chike mar duol mar IBC Crispin Owiye kod mane jalup jata chenro mar duol no iluongo ni Betty Sungura.
Kaluwore gi Sungura, bedo ni okenge mag ombulu mar paro kata referendum ni orem yudo sir motegno kowuok kuom josiasa pachoka en achiel kuom gigo manomiyo chenro mar BBI kod punguza mizigo ne olwar. I would say that the processes had lacunas. They had gaps, and therefore when the court sat to give determinations to these matters, both of them actually failed because they did not meet the thresholds. The lack of goodwill, to have the constitution changed is no mean feat. It takes for quite a lot of processes. And at the end of the day, it will even require a referendum. Election management is not a child play. The forces that come during that time and the pressure is normally too much. Remember, we conduct 6 elections in one day and a very high voltage, whereby you have to understand every law and every function. And remember, you are still guided by the law. You have to do everything within the law. Otherwise, you will be a victim of irregularities and illegalities. Kweth makwedo piny owacho buogo dhi e doho mar pingo chenro mar chuogo duol mar IEBC madhi nyime to ahinya lemo mag jakom duolno. Jatend Wiper Kalonzo Musyoka, DAP-K Eugene Wamalwa kod mano mar People Liberation Party Martha Karua omako chung' motegno ni nyaka kaw pachgi kaka jokanyo e sekta mar siasa eka yier jakom mar IEBC. Jotelogo ywak ni gichich ni chenro mag chuogo IEBC ok timre yo mahuyanga. Tuko tayari kuchukua hatua yoyote ile ambayo tunaonelea ina umuhimu na hatutakaa tu tungojee. Kwa hivyo kwanza, awamu ya kwanza ni kwamba walifanya ma-interview ya wale ambao walikuwa wanataka kuwa wenyekiti. Sasa wanaendelea na kuwa interview wale ambao ni commissioner, members wa tume yenyewe. Tunaangalia kabisa kwa kindani, hatulali. Kwa hivyo haiwezekani pahala tumefikia Bwana Raila na Bwana Ruto wakutane kwenye ikulu wakiwa watu wa broad based wasemezane peke yao. Hiyo itakuwa kinyume na yale maafikiano yalikuwa kule Bomas ya NADCO. Na hayo hayakuwa tu mazungumzo, yaliweka kwenye sheria, yalipelekwa bungeni. Kwa hivyo tuambia Bwana Ruto na Bwana Raila, kama wao walio serikalini sasa broad based watawacha upinzani nje, hatutakubaliana na uteuzi wa mwenyekiti ajaye. Na tuna haki kwenda mahakamani sababu tuliweka ile ripoti kwenye sheria. We are concerned that the Ruto regime is determined to control and direct the recruitment process of the commissioners with the ultimate objective of capturing the electoral management body. In fact, we can go as far as saying he is trying to recruit a William Ruto commission, electoral commission, instead of an independent electoral and boundaries commission. This nefarious exercise, we believe, is intended to manipulate or rig the next general election to perpetuate the continuation of the Kenya Kwanza regime that has clearly lost the trust and confidence of a majority of Kenyan people. Jatelo manyien mar migao mar thieth Edan Duale osingo bero sekta mar thieth ka koro kawa yanga migao mar thieth. Duale mano kawo telo kawuok kuom Dr. Debra Baraza Mulongo oyango ni obiro kelo lokruok e chudo mag gope mag SHA ka chenro mare eni chudogo ibiro bed kitimo tarik 14 dwe ka dwe. Bende Duale osingo kedo koda chudhe mowacho ni osekelo lal e sekta mar thieth. Jafwambo mar Judith Omondi lero no wachni. Tarik 1 dwe ni mar 4 obedo odiochieng' ma okwongo mar jatelo mar adek e migao mar thieth nyaka ne sirikal mar Kenya Kwanza chak tich. Aden Bare Duale okawo tich ayanga kowuok kuom Dr. Deborah Barasa. E twak mar Duale kod jofwambo e log tich mar migao mar thieth oyango ni nitie achudhe maromo $3 million kaluwore kod ripot ma piny owacho nigo
Mauduno aguche ne Chayef duto ma ochako go tich ayanga kendo odhi miyo kum kaluwore gi chike ma pacho ka. A forensic audit was done. 3 million fake people who are accessing NHIF resources were found out. We have their names. Those who used a biometric fingerprints that don't belong to the original person. And if I am pushed to the wall, there are institutions in this country, not the Ministry of Health, that deals with the fraud, independent institutions. We will push their names and we will push their facilities, entities and locations. Jatelo ni ma osebedo e paw siasa kuom ok tin ne higni 20 nyalo bedo ni ong'eyo mathoth ye maling'ling mag thieth mantie pacho ka. Dole koni thoth yedhe ma itiyogo e pacho ka gin bandia, kendo e moko kuom wich bar ma odonjogo e migawo ni en tieko kendo timo apedha mager ne achudhegi ma okoni osebedo ka nego jo Kenya. There are many fake drugs. So pharmacy and poison board database is integrated into this system. And ask yourself a very good question. Why is the mortality rate, women who are dying when giving birth, why is the mortality rate very high in this country? Our neighboring countries are doing better. Because some of the drugs given to those mothers to stop bleeding are not the right drugs. Kae odiochieng' ma okwongo ni bende osingo kelo kwe kinde kod ute thieth mani kod orak kod okumba manyien mar thieth mar SHA. Osingo chulo gope mag SHA tarik 14 dwe ka dwe. Thieth ne jotuo ma oketie ute thieth mag jotuo ma ohewre bende okoni dhi medore nyaka 28 odiochieng' ka odiochieng', ka jotuo mag kansa bende omed kadigi nyaka 550. SHA will settle hospital claims by the 14th of each month. NHIF used to do 6 months and more. So by the 14th of every month, SHA will settle all the hospital claims by the 14th of each month. As earlier pronounced by His Excellency the President, effectively to today, 1st April, the ICU and the HDU bed rebate has been enhanced to Kenya shillings 28,000 per day, while oncology package for cancer patients has been enhanced to Kenya shillings 550,000 per person. Dwale odonjo e telo mar migawo ni e kinde ma midhiero kama oriwo ng'anyo mar jochiw thieth ma opogore kod ute thieth bende limbo. Judith Omondi, Ramogi TV. Sirikal ochako yudore kama tek tok do mamalo chungo chenro mar chulo fees e yor mbui mar eCitizen. Wirani en ataro mar chik. Ming'eto mar jang'ad bura Chacha Mwita olero ni pach jokanyo jo Kenya bende ne ok okaw e yo malong'o, kendo chudo e yor mbui no dhi nyisa kwede ne jonyuol maonge gi nyalo makamano. Simpros Okinda nigi ler mar wachni. E okang' machielo, sirikal ogo ndamo buora kadok chien tok do mamalo wito oko chenro mar chudo e yor mbui mar eCitizen. Ing'eto mare jang'ad bura Chacha Mwita lero ni chik sirikal madwaro ni chudo duto mag kuonde tiegruok mag sirikal nyaka time mbui mar eCitizen okolure kod chike mapacho ka komedo ni pach jokanyo ne ok okaw kaka chik dwaro. Jang'ad bura no bende olero ni shillings 50 ma ichule mbui sama ng'ato timo chudo mare nyiso ni sirikal ng'ado osuru nyadiriyo koketo to bende ewi wuon mbui mar eCitizen kod adiera manie iye maneno ni omenda duto michulo kanyo otigodo e yo makare. Achiel kuom midhiero madongo manomiyo wachni ochopo e doho en chik ni nyiso akweda ne jonyuol manyalo gi ni piny kama oting'o jonyuol machulo fees e yor tero chiemo e skul, gima Mwita bende oyiere godo. Komedo ni en chenro mabiro kelo akweda ne jonyuol maonge nyalo kata mar yudo mbui machiegni kodgi. Wachni orwako kod Boaz Waruku, ma en achiel kuom jokanye sekta mar somo, ma wacho ni chudo e yor mbui ne dhi kelo achiedh nade mathoth e tayo kuonde tiegruok ma pacho ka. E oboke manogol kod jagoro mongirore e migawo mar somo machon Belio Kipsang, oboke no mar tarik 31 dwe mokwongo higa mokalo, jonyuol kod jopuonjre nomi chik mondo chul fee e yor mbui mar eCitizen. Simfros Okinda, Ramogi TV. Twak mar jatend piny William Ruto ewi gol mar jalupne machon Rigathi Gachagua
okelo pogruok e paro e kind jotelo mawuok e gwenge mag Masawa. Jaod bura mag Githunguri Gathoni wa Mushomba kod seneta ma Murang'a Joe Nyutu onyiero twak makamano ka giwacho ni keny mar Ruto kod Masawa ne oserumo kendo onge dok chien. To kata kamano osiepe Ruto e gwengego to pod nigi geno ni onge gima ok nyalre, kaka jafwambo marwa mar siasa Chris Owino leronwa. Jotelo mawuok e gwenge mag Masawa opogore e paro ewi twak ma jatend piny William Ruto ne ogolo ewi gima omiyo jood bura ne otero dala jalopne machon Rigathi Gachagua dwe mar 10 higa mokalo. E twak mare odhiambo manyoro, Ruto ne olieko ni Gachagua ne odudore nyaka miye bilion 10, ma ka ok mano Ruto ne dhi tiyo mna kuom higni 5 kende, wach mane Ruto othirgo. Unajua mimi naweza kukufanya one term president. Usipofanya hii nahitaji bilioni 10. Wewe unajua bilioni 10 bwana Waweru? Labda zilikuwa za nini rais? Bilioni 10 ndio niende niongee na watu ya Mlimani, you know. Osiepe Gachagua mawuok e gwenge mag Masawa kata kamano onyiero weche mag Ruto kagiwacho ni kaluwore kod miriamo ma osebedo e lew Ruto e kinde mokalo ok ginyal bedo gi yie kod gimoro amora ma Ruto owacho ewi Gachagua. Kwetu tuna story huwa tunapewa na wazazi wetu ya kwamba kuna kijana alikuwa amezoea kulialia, anadanganya watu, kuna leopard ananikula. Watu wote wa kijiji wanatokelezea, wanapata hakuna leopard. Kijana akalia tena, watu wakatokea hakuna leopard. Wakati leopard ilitokea hawakumwamini. Confession by Gladys Boss Sholei that ukisema Gachagua aende nyumbani, Gachagua anaenda nyumbani, meaning that Boss Sholei was actually called and told to impeach Gachagua. And you know, this is the Deputy Speaker of the National Assembly. Tabitha Karanja, the Senator for Nakuru, also confirmed on Inoro TV that she was actually called on phone by the President to State House. And she was told to impeach, to help the President by impeaching Rigathi Gachagua. It was full of contradictions. And just to remind William Ruto, because he used to say that when he was campaigning, he was saying, Wajinga Kenya waliisha. I want to remind William Ruto, when you became president, Wajinga hawakurudi, bado waliisha. Jaod bura mag Githunguri Gathoni wa Mushomba kod seneta ma Murang'a Joe Nyutu oumoye gi piny ni osiepe kind jo-Masawa kod William Ruto oserumo kendo onge dok chien. When you lose credibility and people lose trust on you, it becomes very hard to build back that trust. And that is where William Ruto's regime imefika. Hata akitembea mara ngapi, hata akikuja amevalia kanzu za Waislamu, akuja na kanzu ya bishop wa kanisa yetu. Maneno yake tumemaliza. Everybody in any meeting that William Ruto is holding today in Nanyuki and everywhere has been paid. And I can assure you that William Ruto has no single vote. Even those MPs who follow him will not vote for him. Because they will know, wait, just wait, Chris. We'll be here. God is going to keep us here. All of them will depart from William Ruto. Kata odo kon jatend piny dhi limo kar chung' od bura mare mag Githunguri, Gathoni orie ng'ute ni ok obi yuoro e limbe makamano. Hata akija kwangu ninaona haya kwenda kusimama na yeye pale. Kwa sababu sasa nitaenda kuambia watu nini? Mimi ni Mkristo, nafunga ile kitambaa ya wokovu ile. Mimi sitaki kusimama pale na yeye tudanganye wananchi mara ya 3. Mara ya kwanza alikuja akatuambia atatujengea barabara kutoka Githunguri kwenda Uplands. Mara ya pili akarudi hapo akasema in 100 days. Mara ya 3 akasema tenda imepeanwa. Mara ya 4 akakuja contractor anamsumbua. Sasa barabara imekaa hivyo, lakini wakati anakuja kututangazia, contractor anarudi na matractors zinarudi. Alikuja na hiyo utamu wa maneno, tukampenda. Tulikuwa tunalia machozi hivi tukisikia hata chaguliwa. Saa hii tunalia hiyo machozi ya uchungu kwa sababu alitusaliti. Korka kore, jaod bura ma Kiamba Njuguna Kawanjiku to pod nigi geno ni William Ruto nyalo rwako ombulu mag jo-Masawa e okapu mare. We are 60-something members of the National Assembly. How can we, all of us, be convinced by one man called the president that we needed to impeach the deputy president then? I think we know the president, we know William who has been here in this space. We have been able to see him in public domain. It's someone that is, you can be able to read and understand. Nyutu kod wa Mushomba oketo William Ruto tesre ewi midhiero mag jood bura mag Masawa mane olony tele committees duto mag od bura. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.
wadhi yie mondo machuok taneno kuseorote mar 2-6 kaendi Trevor Mugia wuoro ahinya gima timore Kisii maendi an kodi Masara Senga nyakwaro dongo mar wang' neno West Kanyamkago aneno Ramogi TV wan gi joka Senga duto te nyaka baba wa Senga ka gi Nairobi kod baba wa wuon Adoyo bende kamana ahinya Sara Senga aneno kama tielo bende ntiere kaendi Ramogi ma Evans Oyuga Wasonga Jasimbo wacho ni an kodi gi Morris Ajwanga Kuku Jabwaja gi Rosemary Oyuga gi James Oduge Jamalunga Game kamana ahinya Moses Osaso kod Sharon Nyaugenya wacho ni kawuok Bware Uriri waneno Ramogi yo maler kamana ahinya no kama tielo bende ntiere kaendi ngat maendi ilone Fred Osuru Mandandora Phase 2 wacho ni ati yimore Trevor ngat mosetamo Kalonzo gi Lange donje sirikal dunge ere ka kochich gi IBC to en wuon ne oyiero ngate ke komiti no endo kamana ahinya neno kama tielo bende ntiere kaendi Makamu kani Kisumu kanyo Trevor wacho ni Trevor Musna PS Reyo Molo mangata intellectual Opio Wandai waziri aneno ka gi ko president maber Central gigoyo pap maber kamana wacho ni rambi mar tho mar late Reverend Ken Nyagudi komiti ma Kisumu gone arambe Teacher Beach Public Service Club to iko en tarik 11 kamana ahinya Makamu aswaduogo bang' dakika matin kidhi mabor ahinya. Ichal mana kaka chiel kuom anyuolawa. Kora kwai, in kiki keth utewa to bende kiki keth riwruok manie anyuolawa. Mama an nalingo odiochieng' ma in nichiwo puothwa. Koro an adwa ni wachnwa sani. Mama kara ma en ng'a? Ma in ok idwa ni warom kode kata matin. Wachnwa. Nyako bing'eyo an mana jo ohala. To ohala no e ngimana. An ohala ni ok obadha kata matin. Jiomotion Shabiki Jet X and nyakua a share of 2 million in cash. My name is Hope Ligami na nimetoka Ruaraka. What I do for a living is that I'm a business person. Nilijua Shabiki kitambo, that is through a friend, and then sasa kanionyesha how they go about. This is not my first win. Nimekuwa nikiwin tuseme small prizes. The 250,000 chiefly nitatumia kuboost my biz. I'll also continue some stored projects zenye nilikuwa nazo nyumbani. To the ladies, I can also tell them it's not just something that only men can do. It's something for everyone. Jiomotion Shabiki Jet X. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 428. Wakelo ni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Wand kinyosi nigi pesa kitimo gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mineni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kalure gi kaka nachako gi kuma achope. Ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwayo jodala wate odogi ohala. Ne pek mane gikalie. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo. Kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka jawala ok nyal chako project ka yonge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa 1:45 otieno. Ok an ema sechikou. Beduru gi teko kendo beduru gi chir. Kik uluor. Kik kweduru ni mar Ruoth Nyasaye ma Nyasachu biro bedo kodu kuonde duto. Yudo beduru gi teko kaka skiza tune mari di *811*414#.
Erokamano kuom keto Ramogi TV kaendi. Wach moro donjo e pacho kaendi e studio wa kaen, wach mahinyo chuny. Anyiso mbele kanyo ni jokony mula moko ne adek ne okwamo e bugo mar kunyo mula mani Kabuto e sub county ma Bondo e county ma Siaya. Wayudo report kako donjo irwa kako kuom obila makono ni oseyudgi kargi ji adek no te to gi gwetao chunygi ochot nikech ne gin e burno e ndalo Aming'a. Wacho ni koro gite gisetho kendo koro sani idhi tergi, ing'iyo kaka inyalo gol dendgi kanyo mondo koro tergi e sub county hospital mortuary ma Bondo. En wach mahinyo chuny ahinya. Watimo mos ne jogo mane nigi wedegi e kanyo. Ne gin yawuoyi moko adek mane oyudo masira bang' dag mula sienyore kuomgi kane gidhi nyime gi kunyo mane area ma Bondo sub county ma Siaya. Report ma koro donjonwa sani en ni gite gisetho, ma koro ing'iyo mana kaka igolo dendgi mondo tergi Bondo sub county hospital mortuary. Watimo mos ahinya. Mane gima donjonwa iro ka mana seche mwagoye mbaka ni. Wadonjane weche moko kendo mopogore kaendi ni ywaruok medo tedore e kind jotend duond bura mar ODM e county ma Homa Bay e wi listi ma oting'o nyinge joma ne oyier e tesende mag ombulu e county no e kinde yiero mar kor gwenge mane ODM otimo dwe mar 11 higa mokalo. Moko kuom jotend ODM e county no wacho ni thoth nyinge mane oketi e mbui mar ODM ok gin joma ne oyier. Giwacho ni listi no ne owil kendo nyalo rocho chenro mar yiero e tielo mar 2 dweni. Ali Abich nigi ler mar wachno. Duond bura mar ODM ne ochako yiero ma jotelo kor gwenge dwe mar 11 higa mokalo gi dwaro mar medo tego duond burano motelo ne yiero maduong' mibago 2027. Gisani ODM ikore ne yiero e tielo mar 2 e ward kod kuonde chung' ute buche mopogore ma idhi bagi e kind tarik 7 gi tarik 9 mar dweni. Kata kamano ywaruok osebedo ka tedore e kind jotend duond bura mar ODM e county ma Homa Bay e wi listi moting'o nyinge joma ne oyier e tesende mag luto ombulu ma koro biro dhi e yiero mar ward. Jakom ODM ma kojolo e county ma Homa Bay Hamilton Orata ne osewuok oko ka wacho ni thoth nyinge joma ne oyier ne oloki kendo nyinge mane ODM okete mbui margi ok gin nyinge mane owuok e kor gwenge ka odwa ni bod mochune yiero duond burano olos ng'ur ma kamago kapok ochopo tarik 7. Jok mane oyier e polling stations mopogore opogore ka koro nying mane owuok e website mar chama manyiso delegates madhi yiero e ward nyaka branch opogore gi jok mane oyier e polling stations mang'eny. Mama wakwa National Elections Board ni nyaka take responsibility mondo ging'i ni nying jok mane oyier e polling stations ema nying gi nie website. Nitie kuonde mang'eny ma jomoko dhi obet kamoro to ndiko nyinge to mage motere mowuok e website ma kelo koko ywak nitie kabisa. Juma mokalo jaod bura mandhiwa Martino Owino kod jotend duond bura mar ODM e kachud burano bende ne okwedo listi ma kamano ka giwacho ni nyinge joma ne oyier e thoth tesende mag luto ombulu e kachud bura mandhiwa ne owiti oko ka nyinge mane oduogo gin joma gikia. That thing is not our list. Macha list man ng'ato bedo go e ba to ndiko kien. Ma important kabisa kwa kao list mag officials. Nonengo bed 30 per polling center. Ka dhie through list ni moko ne gi jo chiko, moko ne gi ji 7. The rest are not even there. List no disone. Wakiae wange marwa manosedhi office malo kokalo gi right channel. Kuma entie momiyo obedo rubbish wakia. Omiyo ma ato ok wayie kaka jo party man. Pogruok maduong' osebedo ka mienjo e kind jokanyo mag duond bura mar ODM e kachud bura mandhiwa bang' moko kuom MCS mandhiwa wuok oko kane gikono nyinge mane oduogo gweko gin joma ne oyier makoro ikore madhi e yiero tarik 7 dweni. An patron mar Kanyamwa Kosewe ward nyaka opatik madhi through all the names na neno ka names go gin jo Kanyamwa Kosewe. Ok ang'eyo ni to jo Kanyamwa Kosewe mano oyiergi gidhi dwaro positions mage mano dhi ng'ere odiochieng' mar tarik 7. Chik nowacho ni kane nitiere presiding officer omiyo joma complain ginyiswa ni to presiding officer returning officer mane Ndhiwa ne en ng'a to returning officer mane ni ward to polling station ka polling station be ne gidhi through officials mane party oyiero ni mondo conduct yiero e polling station ka polling station. Komiti mano chune yiero duond bura mar ODM e county ni ne owuok tung' mosuo gi jokanyo mag ODM ma osebedo ka ng'ur ni nyinge joma ne oyier ne owil ka giwacho ni ng'ur ma kamago gin mago maonge tiendgi. Jopiny nowuok modhi e polling station moyiero list gi. List ma wan go kidhi e every polling station jopiny go ng'eyo ni ng'ano mane giyiero e polling station. Omiyo wan waonge gi list molosi manomiwa. List ma wan go en list mane wayudo
komiwa gi officers mane timo election kendo bedo signed gi presiding officer. Yiero notimore mahuyanga maler mang'ur mora mora chakre ne watim yiero nyaka kawuono pok wawinjo. Nyoro tich ang'wen ekwa winjo ka ng'ato wuoyo e redio kendo kawacho ni kuonde moko ni nokoyiere ni jomoko nodhi obet piny kamoro mondika ndika nying. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Jopuonjre gwenge mag Nyanza kod Yimbo mar Kenya biro yudo fuong'ruok mar pi maler kendo mothiedhi ma gibiro tiyo godo e sikundegi. Maendi en kaluwore gi sir maduong' mar tangi mowuok e kambi mar Shabiki.com kod Jamii. Chenro ma kamaendi biro neno ni sikunde maromo 18 mag primary kod secondary e kaunti ma Kakamega, Bungoma, Siaya kod Busia oyudo tangi mar lita 10,000 moro ka moro. Okang' ma kamaendi geto bero chenro mar kano pi maler e sikundego. Nyasi manotimore e sikul mar St. Maurice Mwira ma otelne kod jakom mar board mar kembe goyo punda pacho ka NDBCLB Dr. Jane Mwikali kanyakla kod jata tije mar Shabiki.com Fred Afune ojiwo ber keto lwasi maler e sikunde mar neno ni okonyo jopuonjre chopo lekgi. Pata maji safi kwa wakati ambao unafaa. Tutaongeza zile vituo, zile taps za kuchota maji zitakuwa nyingi. Children who are not able to go to school because they have to go fetch water. In this day and age, we need to change that, isn't it? We are donating 10,000 litre water tanks and sanitary pads for young girls. Because education should never be disrupted by lack of basic necessities. Many schools struggle with access to clean water, affecting students' health and learning. Similarly, many young girls miss school due to lack of menstrual products. Today, we change that. This remarkable gift not only addresses critical community needs, but also underscores our commitment to responsible gambling. Walore ni weche mag tuke ni team mar adhula mar Kisumu All Stars FC omonja pisa mag kaunti ma Kisumu mar badho pesa gi ma giwacho ni osekawo kinde malach chakre dwe mar 8 higa mokalo mane kaunti ma Kisumu oweyo sirogi. Jotugo go wacho ni deko mar pesa gi no e kaunti ma Kisumu oseketo ngima gi bedo kama tek ka koro gikwayo gavana ma Kisumu Manyang' Nyong'o mar mondo kony gi yudo pesa gi. Jatend migawo mar tuke kaunti Beatrice Odongo ne koyudore mar chiwo duoko e wi bendo mar chudogo. And jotugo go biro ka mar manyo allowances margi ma wasebedo kwa ne wa process by last year nyaka sani to wasebiro ka mondo chulwa dues wa mane oyudo ka contract wa pod roll to ok waseyudo dues wago. That is why emomiyo gibiro ka kawuono mondo mi nyisgi way forward kaka ginyalo yudo pesa gi. Jotugo gi ng'eny gi moko lorne gi dhoudi, moko nindo mana kuom osiepegi. Wadwaro pesa wa mane dues wa manodong kapok county withdraw sponsor team. To gimokelo ka wasebedo kwa biro ka pile pile. Ok en kawuono kende mobiro kae. Aparo ni tima en karibu biro amaka mara uchiel. To pile pile kwa biro ka inyiso ni ati dhimiwa pesa. Pile pile kwa biro ka inyiso ni ati on a Friday ama Tuesday wadhi do pesa to kwa yud. Nyocha ne ginyiswa last week ni ati pesa wadhi do na Friday. Latest ne dhi bedo Tuesday ma en kawuono. Koro kosebedo mayot ne kata players moko iyudo ka ji nigi areas mag rent, jok moko nyithindgi kaka dhi school onge. Koro ken tich mayot kata kaka nyalo motivate your fellow players. Koro bayo akwayo mane ka governor nyalo chip in mondo okonywa mondo wayud pesa wagi. Bas mane kama oloro chenro mokwongo mar duol waduogo bang' dakika matin gi wendo modhialo nebo David Ochieng' jaod bura ma Ugenya kendo jatend MDG mondo ogone mbaka mag siasa kidhi mabor ahinya.
Shukran. Watim kama kaudera irwaki, kausuka munditwe, walim na mchumbi, wabil chiemo mopogore opogore, chiemo mantiere gi nyadhi, chiemo mantiere gi mit nyowoyo. Ei namni, wantiere koda re mopogore, wan gi lobster, wantiere gi prawns, wantiere go kela, wantiere gi oyster, wadan mondo waket gi e mesa, wapuonjre kaka itedo gi kod kaka ichamo. Garlic butter, garlic miolo ne garlic butter bende gi ndhadhu ma kende. Gwenge gi benetiere koda chiemo mamoko maging'ere godo, kaimati, biriani, mahamri, magi duto te wakeloni e chenoni mar tedo gi chiemo. Sahi, ushindi ni in seconds tu. Patapata.com ina introduce Ligi Kali, a virtual football league. Unashinda up to 3 million bob instantly. Wekelea from 5 bob to game ni za between 2 to 5 minutes. Winnings na withdrawals ni instant. Visit patapata.com now. Play, win, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. Wakeloni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Ohand kinyosi nigi pesa kitimo gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mineni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kalure gi kaka nachako gi kuma achope, ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwanyo jodala wate odogi ohala. Ne pek mane gikalie. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka jaohala ok inyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen, chakre saa 1:45 otieno. Woktich ka woktich wakelo ni don ya wotonagi. Kabende tich ariyo ka tich ariyo nyaka mwanga juang en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek ka tich adek nyaka mwanga juang en odiochieng' mar mine nyalo kachiel koda weche hera. Awendo kachopo tich ang'wen nyaka mwanga juang wakelo ni kama nene, yani TBT kod thumbe mamit mokalo. Urahid edition en thum kaliech. Loso kapuoyo nyakoro mga juang. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo ndo bende wakelo ni gimiluongo ni Be Yawan. Inrit mana matin. Wabo yudo waya Harnur kamoro achiel gi nyaminwa iboneno. Uneno maber ahinya kumor kamae. Ana winjo ka gima anyuola na ten kamoro achiel koda kae. Easter happiness all around. Win big with the WRC Safari Rally 2025. Revisha and feel the roar. Erokamano kuom keto chenro mar duol ma kidieny mar ariyo. Koro wan gi wendo modhial Honorable David Ochieng, men jaod bura ma Ugenya kendo en jatend MDG bende. Erokamano ahinya kuom seche gi mheshimiwa. Erokamano ahinya Trevor. Bang' ndalo mang'eny waneno ka jatend piny Kenya koro dhi masawa mar Kenya kata Mount Kenya. To man nitiere kibaji moro ni to koso bini nyalo we moko rwake maber. Mount Kenya koro weye. Ini neno nang'o e wuoth mano wuoth kawuono. Kipimo kata kaka norwake. Ano wuotho maber. Pod en gi huma makono. Huma yene ja ker nigi huma kata kama ok dware kata kama dware. Huma ma ker en gimo biro go. En mbi ma en go kata jatelo mar piny. To mar yo bende joge ne gin joge. Joge ne gin joge ma yelwacho no ndiegi thuru chami to weyi. Mage gin joge ma kata bed ni bedo chochni ka gi kacha. To jomoko timo pod ogeno kuome kendo paro ni obotimo gik ma chiko gi obotimo negi. Aparo ni siasa ni kamano Trevor. Siasa
wuotho kamano, ringo kamano ni kawuono ji nigi interest, kiny timre kama. Ok apar ka gima duong' anyo osekethre ma nyalo miyo jomasawa lok ne ker tokgi kamano. Nyoro nogo mbaka moro gi jofwambo mag Mount Kenya monyisogi gik manomiyo ne gichwanyore gi jalupne machon men Rigathi Gachagua. Achiel kuom gik manowacho ni ne dwaro kuome bilion 10. Nowachako wacho ni nyine manoriembore tich nikech nochwanyore gi ji mang'eny. Mbakano nokonyo wuothne masawa makawuono ni koso mbakani noketho gik moko moloyo. Ok ing'eyo ni jalup machon osewuoyo mang'eny ahinya moko duok mang'eny kabisa kuchiew to wacho ma kinyo wacho mae koro ncha jopinde ko gik madier nitie. Ing'e ni kata mana kadiba ma Kenya wacho ni here the other side ikiwinji mpaka manyako nchiel koro kachoganjo go mbaka mare rekord player maro goyo sani kuro duki madhi mana uchiel ken en matume ywak. Kuro nyoro kiero golo adier mare gima notimore to gima kiero wacho no trebe ng'eyo ne gima osebedo kiwacho mang'eny ni mano gima notimore adier. Jalup kier machon en ng'ama onge chia, en ng'ama onge osiep, en ng'ama ok nyago kod mbaka ma otim gimoro kode kata konyi e paro kata konyi e dongruok. Jatelo masani ka nen jalup maker apise mare manene Annex Harambee House Annex nene kila ng'ato dhi adhiya, wabunge ne dhi kuno kata ma opposition kata ma sirikal higni 10 go nene en ma kata samoro bunge makeche ne kayo ge pesa ma lunch ne boro mana kanyo to chamo lunch to dugi bunge nene ng'amo yawo dhode thuolo kendo nene johere nikech mano. To ke jalup kier machon anche en ng'at ma jeluluongo ng'ama coach. En ng'ama sana kaka joluo nokohero oparapara ni samoro mita kichudo machiegni kode kata machiegni gi ker to ibro mae ker kosi ibro mae gi sirikal tiro thuru. Koro ok en miriambo gik manyo ker wacho nyoro ni ng'ano notimo kendo nowacho. An ageno gik manyo wacho gin adieri kendo aparo ni ofwenyo jopiny ng'ama ncho deal go kaka jalupne. Kamano. Nitiere gima dwa goyo mbaka ka ndin wach moro mar jo IEBC, nitiere kaka yiero mar jo madhi bedo commissioners, jakom mar IEBC osebedo ka ji yware godo. Kalonzo Musyoka gi Eugene Wamalwa nogo mbaka kawuono. Mana sidaka matin seche magoyo mbaka kawuono ni giwacho ni gibro dhi e doho kapono ni ok okaw pachgi kaka dhi yier commissioners. Nikech mbaka na kiani pudin kode Belinda mondo mikete kanyo mondo winje kaka ne giwacho. Eugene Wamalwa no wuoyo kawuono, Kalonzo Musyoka bende no wuoyo kawuono, mana seche mano wuoyo mana sa achiel sani mono goyo mbaka no kagi wacho ni ogiyie kaka dhi yier jakom mar IEBC maka pono ni ok okaw pachgi to gidhi e doho. Wawinyane kaka ne giwacho. Ko tayari kuchukua hatua yoyote ile ambayo tunaonelea ina umuhimu na hatutakaa tutungojee. Kwa hivyo kwanza awamu ya kwanza ni kwamba walifanya ma-interview ya wale ambao walikuwa wanataka kuwa wenyekiti. Sasa wanaendelea na kuwa interview wale ambao ni commissioner, members wa tume yenyewe. Tunaangalia kabisa kwa kindani, hatulali. Kwa hivyo haiwezekani pahala tumefikia Bwana Raila na Bwana Ruto wakutane kwenye ikulu wakiwa watu wa broad based wasemezane peke yao. Hiyo itakuwa kinyume na yale maafikiano yalikuwa kule Bomas ya NADCO. Na hayo hayakuwa tu mazungumzo, yaliweka kwenye sheria, yalipelekwa bungeni. Kwa hivyo tuambia Bwana Ruto na Bwana Raila kama wao walio serikalini sasa broad based watawacha upinzani nje, hatutakubaliana na uteuzi wa mwenyekiti ajaye. Na tuna haki kwenda mahakamani. Aketo mbakano kamano mheshimiwa mondo miwinja ne pach jogo to begin kare mar ywak sani koso gi mondo ywak ahinya nikech ing'eni koro kama chimo ni siasa osemana mako mach. No adier mantie ni kama dayo dhog joma dwaro bedo jokombe jakom mar IEBC kata joma dhi bedo commissioner mar IEBC kamocho pesani to josiasa onge tich mana gitimo kuro sani.
kama ne josiasa wuoye nyo osekalo. Inya paro dweche 3-4 abich madhi mana berio ka chama mar Kalonzo manotamo panel mar ABC mondo losi. Nikech nitie miluongo ni PPLC ni iluongo ni Political Parties Liaison Committee. En moting'o political parties te. Koro sheria mano kalo manyien ma yiero committee madhi dayo dhogo mondo bedo commissioners kod jokombe margi ema nitie kama buche mag siasa kete jogi. Iluongo ni selection panel. Kanye ma mbaka ma jogi goye nendo goye. To kanye ma inya paro ka oyuare for almost a whole year. Ikachelu mo ko yora ni ngama dhi bedo committee no ngama dhi bedo committee no ngama bedo ngama ok bedi. Ma kada wipe mokoro wacho ni wipe nene utimo yiero marach kano se yiero luongo ni mulwa ikelo koki muli ma mbako no dhi court bedo court kinde mang'eny ahinya. Koro ok inyal ywak to ng'at gi be timo interview go dongi en koki muli ni committee ni koki muli no chung ni chama mane e committee mar madayo dhogji ni ochung ne wipe. Koro sani committee madayo dhogji no siasa no segole kane ogisekelo committee members magi ma UDO kelo magi ODM kelo magi wipe kelo magi okel jotelo ma kanisa nya paro kaka jatelo jakom mar committee no makanda ingene ngamo kuom kanisa side ma kanisa jo kanisa bedo kolo jogi jo waislamu kelo jogi. Koro komo chope sani onge tich ma chama moro dhi timo eni committee ko interviews motimo gi to gikawo nyingadi ariyo mag jakom to gi oro ne ker. Kama jakom Raila Amolo Odinga dhi bede guruto e discuss mano koro onge. Ingariago kere omi nafas mar yiero ng'at achiel to oro no e bunge to wapuodho. Commissioners kande gidhi interview to gi yiero no jedi auchiel. Gibo kelo nying ka nying kelo gibo ker ji nyinga diaji adek koro gidhi miyo ker nyinga 18 ma commissioners ker yiero auchiel. Okay? Koro mana ko pono ker paro ni samoro onyalo gombo paro ma jo siasa lakini sheria chike mag pinyni onge kama ondike ni kendo bang interviews go kendo ker kendo luongo meeting moro mar bunge jo buche mag siasa mondo penj gi pach mano chiko ko yi mano ni chen kucho en kama jo kalo chande ni gisekelo nyinge ma joma dhi dayo dhogji mane kama rolo mar girume. Koro sani emra ni koska committee ma dayo dhogji ni osetero nyinge gidhi tero nyinge 12 ni ker ai ker walo achiel mar jakom ga auchiel ma commissioners to kilo no e bunge to adadhogi upuodho wapuodho ka rach to itoko kaber to akalo apaka mar siasa makoro futo sani ni omiya penjo koni chaka duoko koni nikech na paka mang'eny ochalo pikoro duore. In kaka jatelo mar jo Uganda ma jo Kaluo onego gichung kanye sani to kata kapok iduoko mane in iwuon ichung kanye in broad based kosi ni chung in kaka MDG apaka mar siasa to ma Kenya kayo kurum akantri ba bengeo ni higani yiero ntie tembe Tanzania di mara par onge koko onge gi koko yiero di mara par higani idhi timu yiero mar general elections Tanzania itoko dera kai Uganda gin yiero ma general elections mara chile ga mabiro mar gichiegni ma ulo kata miyo kabisa omiyo paka no apandi ne wang'iyo kode yene krosa ne sebedo bunge ta sena no kapa ha gibiro aka paka masanti pere ni anya paro kanene 2015-16 kama ne bunge keloso IBC nya paro makoko beti tugno bedi be achiel kuom goma na weyo chama manantie chon kech pacha no pogore gi paro ma jo mang'eny kuma nantie molos komiti moro mar Kiraitu Murungi kod Orengo nya paro mondo los gik IBC kana yaka nyoto siasa umutni mateka kabisa yako wadhi yiero e bunge mokalo chakre tarika 9 dwe mar adek 2018 chieng handshake nen siasa throughout inyalo horo BBI obiro en apaka mabiro to samoro dok to lal yakwar buk ingi maber kabisa ni MDG motelo ngide biro chieng chama mono kuongo donjo e Kenya Kwanza okay wane Kenya Kwanza no makata rach kata ber kente gik mabeyo
twabro kawa dhi go dala kantie maricho twadok chine tok tent twakwede kun mairach mok ber olos kama mane ka jidak dak bed ni koro nadonjo kuro ka inyaparo ka jigo koko ntat waoma ngokuno to wadhi timo ngokuno moluongu nyaka nandhoke sani koro wan kuro wate koro okadhi kanye mwantie kendo kanye madhi gore mondo jopiny oyud ratiro margi nikech king'iyo gimomiyo koro siasa bedo ko penja mokwongo mar Kenya ma masawa gima duong' kabisa machando jo Kenya en kaka ipogo mwandu mar piny in kama wantie kodi ni king'iyo payslip mawa kodi to samari yoka imoro pesa ni umor mar housing umor mar NSSF umor mar SHA iro ka kichamo le papar timuore idong mana bicha uchiel kama kende okay to dak bed ni pesa ma piny mangima igolo kaya ka bunge mokalo nje wang'iyo kaka pogo pesa iro ni pesa ne dhi kwende di ne dhi masawa kod holo iro ka kumsinga parma Kenya ochoko ang'wen ni dhi masawa adek dhi holo maro kakae ay adek modong ne makuri pogo ni jo Mombasa tipogo ni jo Somali tipogo ni Abandu tipogo ni Jaluo adek iwi apar kabiro to sedhi Rift Valley gi Central omiyo gima timore sani sana broad based ni Trevor aneno ber kech oyawo nwa thuolo mokwongo mar go siasa morere tir mar ariyo en mar ni mwandu mar Kenya opog maber pare ni chakre pijni chakre Kenya kae yud independence mae samo kwongo ma jakom mar pogo pesa e bunge en Jaluo mae kinde mokwongo ma jatelo mochung' nomenda e Kenya mangima en Jaluo okapar ni kabid ni ker ma Kenya ok ne wayo maber onyalo miwa mago okapar nikech king'iyo chakre chon king'iyo jomo sebedo e komno en gana okuyu kobaro matin to minya chae kendo doko okuyu kendo baro matin kendo miyo bure for a few months kendo doko okuyu ayo kel kalenjin okay so mai mokwongo to ngalo kikuondi Trevor ni gima kero timo ni ema umo wang'wa ketie joma wacho ni mana marumo wang' mondo bi yiere higa mar 2027 kikuondi mbadi gatandi masani ochung' kama in fact sama ing'ado mwandu mar piny to mbadi mako pala konchiel to ker mako diere tatandi mako konchiel to gin maka mago kodgi pila kata sekenda songo son gibi ngiso joluo ne ni ng'iyo gi ng'ama ng'iyo gi to wan bunge kodgi ni e kendo anabete budget committee en gima odi make sure ni kaka dene uru ne keto ndere ni thurugi mag mau obe mawa mari Victoria Ring Road nyaka keti ako uru no gero subtande moger Kenyatta University Hospital to ger Gatundu to gero Thaya wabende jakom mar health e bunge mapogo pesa mar health en Jaluo ma jaseme ja county James Nyikal kendo jang'ise ne an mbaka migoyo ni wadhi streamline health wan wadhi make sure ni shauti ang'ise mano mbaka mo ae adana mwandu bi mondo osuptando mar Russia cha ukete billions 3.5 kendo wau ni Jaluo Migori dhi manyo chieth MTRH Eldoret kendo kik bedi ni banki nerogi nusgi pod Jaluo wok Homa Bay siako dhi Tenwek Jaluo bende wang' nyaka herre ni ukito e pony kama ng'wen donje nyaka mashwana wagolo ng'wen e pony to waketo okapwa kik bedi ni kendo wawu kanyo to wacho nene ng'iyo ahinya kusekiano mano dibedi matimo maragi marach dong ma dhi kelo pogruok kech ma indi kama yuaruok bende nitiere ka koro wawuok ni koro gigi wang'ada ng'aya ne jowa joma sawa dhi ywak ni ma indi omino golgi kata sani gi ywak ni wacho ni uketo gini en broad base ni onego beno riwo ji to gito kwedgi ok wang'ada ng'aya ni jowa ineno Trevor kano kel katiba manyien counties ma North Eastern ka nomigi miluongo ni equalization fund ni ne gin chien ahinya
koro katiba kuto pesa moro kanyo ma higa nitie budget mimiyogi to wan nikech wacho ni wadak makati onge nokodewa omiyo kopo ni sani okaw kata iwi aparo kata singari okendo mi Nyanza wadhi timo gilo equalization wadhi gibilo na affirmative action mondo wakach up wabe okay tok ni mayo jo masawa ok magi enan kan tislinga par to kele ngata yuda achiel gnus kele ngata yuda ariyo kama ngata yuda adek to koni angwen dhi kamora achiel adek dhi kamora achiel dhi modong Kenya mangima kupogore adek apana wang'iyo mana ni mondo go ben biro korwa ochopi mana ka wang'iye to gimoro bende kipogo tionge mesa Trevor kimi mana yip tionge mesa ni mi mana tung kata gimi gwene onge to ka ine mesa to kada bena tek manade kata ngama pogo bo wacho na okanya pogo ngane kato ngane dhi mako megi moro kiondi ne uchengi bende keliu ka picho keto osonyi kata bana chuny moro omiyo kapar ni wabodhi warache gini kendo gima duong kabisa mana kwayo jothurwa eni sirikal masani prodong gine ero gnus okay nyalo bedo kupacho mbele kucho kaka sasa dhi bedo lakini gi sani to kudre mondo wayud gima nyalo yude pinyni mana gima nyalo nyiso jothurwa nikeche wasegore ni gini ndi wasegore gini ma kana first bedi en wabende wayude gina fumoro matin ni nyalo genda rakacha tikero hospital kacha tiket kunyo pikacha to you know gikmwadwaro ge timre kaka wadwaro gi to rego shida to kiji wacho ni shida en nitiere kaka sirikal ni odiyo gima ka giwacho ni higa mar 2027 nyaka jatend piny Kenya masani wuoge kom to yiene gi gombaka no ncho neno kata ka Charles Kariri jatend jolweny njo wacho ni gino ji konego wuoya ahinya Nurdin Haji njo wacho no kendo negitimo makosa kwero jopiny ni wach mar ni Ruto must go ni nyaka time mana gi katiba koso negin mana kare lakini Trevor Afrika mangima Kenya kae man gi nafas mar go siasa kaka idwaro molo kuonde te eyo midware sa midware onge piny machielo Afrika kae man gi uhuru mar go siasa kaka wantie kodo okay gima ncho wakwedo bende pod wamedo kwedo en wach mar mako ji gang'enge to jelal makizo nguna abduction mano wadagi jo wach pachgi lakini nitie gima musungu wacho ni patriotism wacho ni en hero pinyi kinde duto kod siro sirikal mantie ka sirikandno timo maber okay jo piny nigi pas gima wacho sirikal timo marach koro ng'ato ok nyal muoch to wacho ni nyaka wate ok nyaka jo piny te support ker makawuono mano kata mana jakom Nyanza ipingo ten jatelo en jatendwa omiyo pingo to dhi bedi makata ng'ama ibo pingo sirikal mantie lakini gima jogo ncha wacho en kik watim gini machop kamoro mokoro wauso pinywa dhi to waneno kama giwang'wa mane gima ncha giwacho kik bede gimoro ni gimodonjo kuomwa kae majawo nyalo wacho na hamene ng'odonjo kuomi kae ma kata ketho to ok ine gimiketho William Ruto bro dhiyo koko dhi sano bodhi chieng' machielo lakini Kenya nyaka dong kik wabed ni wawacho gik moko mag must to go maji wacho no machop kamoro makaro piny no bende koro onge Sudan mamalo kae en piny motegno wan kod nyolo ka Sudan pudo tegno okay to lweny ne gore mondo South Sudan mondo break away mano break away pinja riyogo poko bedo gi peace nyaka kawuono chakre gi bare Somalika nene stable machal nade Kongo sani chala pap majidi yafe Kongo ka jituga chala koth mochwe to ji nyoro chuodho to dheyo to duogo okwanyal dwaro Kenya makamano mano mowacho ni yani katiba mar omiyo kila ng'ato ratiro mawacho pache kaka odwaro samodwaro e kinde modware lakini kikwatimo mwaketh Kenya mane gima jogo ncha wachonwa kendo Kenya kae military marwa is very disciplined okapar kanti kamori Kenya kae machimo military mar godonje siasa nikoro gidwan mondo girul ok nyal timre okay bada paro ngi race mana concern tu ni gimwa wacho ni samoro nyalo bedo ne tugo maji paro mitwacho makwa dhi mielo thum ng'ani must go yodhi neno opira kamoro kama kata siasa onge mondo beni goyo idhi neno opira Kasarani kata Nyayo Stadium ka to gimota mi den ticket ma donjo ko nyato koro to donjo nade ka stadium ma jelo 40
Osauso tickets 40. Koro nafasi onge. Koro Ruto mas go donjo kanyo nade. En tugo moro masa moro nyalo dhi ahinya maketh piny. Mane gima jogo telo go nchaku. Wero wani ber mondo jowach pachi lakini ikebedo bede kamano wacho wacho na ma pinywa kik watim ang'o kik wakethe. An mane ang'iye kamano gik manja giwuoye ka. Ang'iye ni gin joma concern margi en ni ochop kamoro makoro kata mana gin giwegi kaka jomotelo ni wach mar rito kwe nyalo tamogi. E ng'wech mar telo mar higa mar 2027 ni Maraga be koro donje i jatend doho machon. Matiang'i bende iluongo nyinge. Magi be joma nyalo piem gi jatend piny Kenya masani William Ruto. Kinene. Trevor siasa ngata nyalo piem. Nyalo piem. Ndalo moro higa moro pa 97. Thurwa kucha Ugenya kane poko bare into two. Nene jago moro nado bedo kansila. Tuchung toyudo ticket mar NDP. NDP ne chalo ODM masani ni. Ngani no dio celebrate kaka inosebedo kansila. Mauyo will duoko ticket ching IBC. Kuro ngama no chunge kanu mabene ngama ne de onge. No bedo kansila no post. Okay? Isiayawa. Siayawa higa 2013. Nentie lero moro between jaduong' Masina Tamar Masani Uburu kod Oduol. Nyaparo. Ane gore giwero disqualified gite. Kuro ngama no sewe chung mo wacho neno weyo no support Uburu bilo mondana sanga. Ngama no ome ot. Ome ticket mondo bed gavana Masia. Bo sab times adi. Are. Ngara nyalo piem. Kiki chang'atre siasa ka. Kise kelo nyingi kanyo. To oking'eyo mambele. Gimora mora nyalo timo. Kelo nyingi kanyo. To ng'ato paro no seloyo. Mawiye wil moko doko papers mage. Tibeda beda. Omiyo aparo ni gima gitemo timo maduong' en mokwongo en ni gitemo chopo promise ma katiba morwane koro ni eni kila ng'ato yie ni chung. Okay? Kila ng'ato yie ni chung ker ma Kenya. Kada be an gi paro mar mbele kae chieng' mora chung ker ma Kenya. Wakati ningi maber. Geche be agomba kagari makamu sani to be ngisa ni mosna mheshimiwa David Ochieng mano presidential material. Koro mbaka go nitie. Imbi chung. En gombo ng'ato an guse moro ni gombo Nicholas wacho ga ni gombo. Ok nyewe. Uko ni gombo. Okotam ng'ato tim. Gombo wacho ni odhiga chingo de bucha kama to ng'iyo ringo. To ayo. To dhi cham kun galot. Chingo de bucha kama to ng'iyo ringo. Kuro chieng' moro jabucha bende wacho nena ibendi akai be kano dhi ine mai. Idi moro dhi cham. Lakini lera ne waziri mheshimiwa nikech njoo ndo sene. Goro gombo. Gombo kotam ng'ato. Kendo joma gombo ng'eny. Joma gombo bedo ker ma Kenya kae oker Maraga gi Matiang'i kendgi. Ing'e maber ni kata Kalonzo gombo. Kachogo bende kubon kutwang'o yien bende gombo. Atembea kucha bende gombo. Ana bende gombo. Karang'o nikech nwaneno ka nidhi wuoyo gi jogweng' mang'eny gwenge mopogore kaka MDG nwaneno kiwuotho ikawo pach jopiny giwacho ni nang'o pod wabro dok ne gikon mondo chung president higa modhieni higa mar 2027 yiero ni 2027 mane ma gidwaro koro pod wakonsol kech nuka tieko na wuotho mana kaunti abiriyo kende koro dwe mar abich kae inyaparo kane wa Trans Nzoia to tulo mar Gen Z omuoch 26 June kae emano chungo chenro koro nakoni yago break matin anene piny dhi nade to chalo nade okay koro sani ncha wang'iyo bento wach mar baba yuni dhi nade sani koro wang'iyo nto broad base chalo nade siasa dwaro kwano Trevor siasa dwaro kwano mong'ith kwano madip siasa kidhi adhana chung gichung to kotam ng'ato badi chung to e yodang'o nyagi chung kinga maber ni kama chomo gi chung na ni en kai to gima dhi yude en ma koro sani poda some lakini kata ka some kama ndo chama mar MD nyaka tema nyaka ger padhi mbele in kaka ing'iye kaka jatend MDG ang'o modiyo jopiny ahinya sani maka mi telo kata in koro in jatend piny Kenya idhi chako kanye
Nikech wasinjo kata ka jatend piny Kenya bende wacho jomoko wacho ni gidwa chung' to ok giwachonwa gima gidwa timo. In koro in gi oganda ka NDC. Inyisogi ni ang'o midwa chako timo negi? Gima duong' masewuoyo kata kodi kae. Maduong' ahinya Kenya kae. En ng'iyo ni aka Kenya osigo mar osuru wating' karachiel. To ber ma ayo osuru no bende wapogre kila ng'ato yud mamare. Gima kisungu luongo ni equity. En gima aparo ni kotim kamano to piny ni te dongo maber. Makama ok nya bedo konchiel dongo kama kama chielo dongo piny kama. Iluongo ni equity, ok equality, equity. Ni idwa nyiewo nyithind school uniform. Trevor, yinsa ne abinja kiwuotho gwen kucha matin ten. Idhi kombe kawo uniform magi tero nyithind school. Tikawo size adi? Achiel. Koro joma nyidunde imigi size achiel ma joma boyo. An bed machal nade. Equity dwaro ni ng'ato imiyogi kaka odwaro. Kaka dwache chalo. Sama wuoyo kodi ni ka una dhi bayo kabla Murang'a. Awa dhi ng'iyo gik matimore kuno. Wadhi e kware moro kamoro kunye kite. Moku wuoth mar jatelo ni. Ana kuro. Ini dhi deki. I just went gi usipanario ma abuto kodo kai. Ni. Koro awa joke. Ni kware mano gibende mane Lake Victoria margi. Koro dwaro ni mondo pesa bedie. Ni rech kik gol Victoria to bedo process thicker. Rech wok Victoria ni bedo process thicker akitero Europe. E kinde mon counties ang'wen mochomo Lake Victoria gite. Hapana. Nyaka kitie mwandu ma kaen wach mar tiang' ma Western Kenya. To make sure ngama pidho tiang' nyalo yudo pesa ne tir nyathini school ger ode maber wakana maber kiroki maber ni obed ni pur nyalo konyo ng'ato. Okay? Wach mar chieth. By the way, Trevor, chik macho kali bunge mar Shami neno ni. En gi promise maduong' ahinya. Ma ana geno ni changamoto madhi mbele sani gi chiedha nade madhi mbele sani magi shagi. Kada na America inya paro kan ne Obama kelo gi na affordable care act. Obama care. Kan Obama kele tenejo ne opinga mane kan ne dibedo di Senate ma America. To negi tai. Negi tuore ma Senate Democrats go prabich. Republicans go prabich. Joe Biden, vice president at that time, again the vice president is the president of the Senate. Ema no tego lwenyno. Moya ogino. Kane Trump campaign, to wacho ni odonjo ni eto gbato ngote mane tumango. En golo gilo ngono Obama keno. Kan donjo to eto ka Obama keno joma benefit e gin jelu million prediga boro. Mota me golo. Kanyoro campaign ma chielo bende wacho ni wang'ani kodonjo to dhi kongo timo mano. Eto ka joma koro yudo chieth Obama keno sani gichupo million 60. Koro loko dhogo kono okabigole adhi mana reform mondo bed maber. Ageno gi chunya ni gimancho wakali bunge mar Shani ko miye kinde masirikal okete pesa maber to ber moloyo gimancho Aisha. Tim na chiedho nari machielo ariyo monego bed ni sirikal loso kendo wane bunge wapenjo gi penjo pile. Odwa neno ni Shani otiyo maber. Ka wase sort out wach mar chieth mar oganda. Was sort out wach mar school ma nyithiwa ma nyathi mona nyuol mara moro bed ni en go bod ne onge go nyathino okalo penj to the university to somo bedo dhano. Wadwaro kamano ni nyathi kik bed ni bedo mari gi more piny ni obed ni mama ni chal nadi babu nyuol kama chal nadi en gima chal nadi no bed ni gima tegi gi gima ni en ni kidwa somo to sirikal okelo school fees ochul kido university kalo penj maber tidhi somo kendo kake chulo school fees en nafu ni jopiny mano polo kodhi maber mondo gima nyaka losi. Mara dek machando piny mago mondo losi en wach mar mibadhi. Mibadhi chamo piny ni matek Trevor. Badho chamo constituency to chamo ward to chamo county to chamo kila mahali. En kila gamo kama midonje to idwa mondo gol gimoro kama midonje to mondo timre gimoro gino mayo jo piny gimondo ben jo piny yudo. Okay. Mibadhi mayo jo piny lek margi. Mibadhi mayo ochalo kansa mok nyalo me piny ni en gima nyaka goro kodo. To mondo go rekode apodi bendi ngama onge mibadhi. Ana paro ni sensitive gini 10 kambunge ma Ugenya. Again one say tikana kuro maber ma
okamayo japinj gimoro amora kendo kata kadhi oda nindo gotieno ang'o maber ni kata kendiga mariemo to ndiga manyo pesa na okamayo ng'ato kendo weche marwako tanyalo ng'eyo ni pesa ni mae nja golo kama wanyiewo okamayo ng'ato nogo bed mane gimejo ka ji wacho ni kwa tiyo gi mibadhi kwa golo mibadhi wadil gi gimiluongo ni health wadil gi gimiluongo ni education wadil gi agriculture tayo wapogo waro ma piny maber lastly watimo gima koro kerte motimo sani wagolo guluongo ni ukabila e Kenya ka ubed ni jatelo jatelo mar piny ukibed jatelo mar oganda ma kata mar oganda ma nyabedo maber kabisa. Jatelo wacho maber ahinya, erokamano ahinya. Wanodor ni mana hayo maber. Honorable David Ochieng en jaod bura ma Ugenya, jatend MDG mane kama weche chenro moro mar duol ang'e ni sa odiyo ahinya. An kaka pile nyinga Trevor Ombija Chande Ngopanga Jonyakachi Deno Ombija tae nyakwar guok ocha pesa Daddy Cool biro bang'e sadi erokamano porwe mano ocha pesa. Watimo mos kuom lando tho mar Jennifer Koth Ochuka, en nyar duto mosenindo ex senior chief Jacob Ochuka, mama Elizabeth Omolo kod mama Wilkista Ochuka. En min mosenindo Elizabeth Atieno, en nyamin Robert Ang'wech, mosenindo Yuga, mosenindo Obunga, Omolo, Asiri, Guya, Walter, Grace Odhiambo, mosenindo Gladys, Dorothy, Edwina, Margaret, Elizabeth, Florence, Rose kod mosenindo Sarah. Yueche negin mosenindo Professor Douglas Odhiambo, Samuel Aduda, David Okeche kod Mark Jagero. Nyikwaye gin Susan Waigu